Wawuok e weche mag kanisa en weche mag siasa kuma jalup jatend piny Kithure Kindiki ojiwo oganda mawuok a dho wadh nam chumbi mondo oriw lwedo ajenda mag dongruok ma jatend piny William Ruto dhi godo nyime. Kindiki owacho magi e kinde mane en kod lange mawuok e kweth mar Kenya Kwanza en e limbe margi e kar chung' od bura ma Likoni ka gikwedo kweth maketo sirkal tesre ma giwacho ni kod ajenda mar pogo jopiny. Simfros Okinda leronwa mathoth. E odiechieng' mar ang'wen mar limbe kadho wadh nam chumbi, kweth mar Kenya Kwanza kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki nolimo kar chung' od bura ma Likoni e goyo debe ne yiero e tam mar ariyo ne jatend piny William Ruto. Kindiki omedo lombo jopiny mondo obi oyier jatend piny William Ruto kolero ni mano ema biro neno ni chenro duto mag dongruok odhi nyime. Mambo ya uvuvi, mambo ya masoko, mambo ya kina mama na kazi kwa vijana, hiyo ndio tunasema kumi bila. Kindiki okwedo kweth maketo sirikal tesre mowacho ni ne nikod thuolo e telo ma pachoka to kata kamano ne ok otiyo ne jopiny. Wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa ajenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na programu gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo. Wengine walikuwa mawaziri siku ile, walikuwa na viti kama sisi, walikuwa wanakuja hapa kuongea mambo ya jamii hii na sio jamii ile ingine, wakigawanya Wakenya. Jotelo mamoko ma bende noteno jalup jatend piny e wuodhe makadho wadh nam chumbi osiro Kindiki ka gilero ni kweth maketo sirikal tesre lando mana injili mag akwede manyalo biro pogo oganda jo-Kenya. Wakati walikuwa na nafasi za uongozi, walikuja hapa pwani wakatuambia hatuna shares, wakatuambia kura zetu ni kidogo, lakini William Ruto akatuangalia na huruma, akapatia Joho kazi, akapatia Mvurya kazi, akampatia Kingi kazi. Kindiki kod Lange biro mol e kaunti ma Kwale odiechieng' ma kiny ka limbe margi kadho wadh nam chumbi chopo e giko chieng' wuok tich juma manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV. Lipodno ero ma Simfros Okinda ema bende koro terowa e yweyowa mokwongo ka ntiere koda ote ma ginyisa ni kaka pile waneno habari ka wantiere Odile Gardens Kisumu kendo wamor kod chenro mano John Onyango mar Owiti.